Oh. Juogi na mwari kaka. Juogi na mwari kaka. Abendi. Ine. Wadwa miyango. Wadwa miyango. Wan gi juogi no. Wan gi juogi no makok dese kokki wuto gi juogi no dakwa. Dom juogi no. Juogi om juogi no. No, juogi ne momi wan ka. Juogi ne momi wan ka. Juogi na mwari kaka. Ine no madam. Kata midwa ko no dakwa. En gi juogi. Kingi ni onge juogi. Kono kwa miji. Juogi age o. Kani ngeni ne. Kani ngeni biro. Kani ngeni dwa biro juogi wan chalo kama katimore. Noni gi bigi juogi. Tak ni wadwa mi. Juogi mwasa biro ka mochoko. Wata kwa ngoni wa minani. Dog yom juogi. Yom juogi. Wewe wa juogi. Ile ndio mimi wa juogi. Nakwa, kiom juogi, diom juogi.